futo Maria Moikor Luase. Ali Abich giler mathoth ewi wachni kawuok kaunti ma Homa Bay. Riwruoge mopogore moko mag piny owacho kaachiel kod mag piny owacho osebedo ka jiwo tiyo gi lony manyasani e yor tedo ma bende rito alwora kod ngima dhano ka gisemo jopiny ewi tiyo kod makaa kod yien madhulo iro kendo ketho alwora. Riwruok moko mar piny owacho ma ong'ere ni Africa Center for the Technology Study ka omakore gi Youth Fund kod mbalariany ma Tom Mboya oloso tiegruok ma ndalo adek ne rowere e chiwonegi puonj kaka ginyalo konyo kedo kod pek mikelo kod lokruok mar kor lwasi ka gijiwo tiyo kod gigo marito alwora. Tiegruok ma bende dhi nyime mbalarianyno ka kilero kod jatije maduong' e riwruogno Ann Kingere. Climate Resilience Program of ACTS. We have organized this workshop which is funded by International Development Research Council of Canada to bring youth, young men and women together to have a conversation on the topic on clean energy and entrepreneurship as a way of addressing some of the issues of climate change that we are having in the country. We are having this workshop where we are going to be discussing about what is this that the young people can do within this region, what is this that the young people can maximize on to be able to capitalize on the opportunities that clean energy entrepreneurship is offering to the young people. Jatije maduong' mar Youth Fund Josiah Moriasi ne okone gin kod omenda magiketo tenge mar jolo rowere mane kod dwaro mar jiwo ber matiyo kod gigo eko mabende konyo rito alwora e kor gwenge. The main role of the fund in this program is to finance young people who have interest in the space and also partner with other actors to enhance the skill levels for the young people who have shown interest in this. At the Youth Fund, we have a product that we have developed specifically to deepen youth engagement in climate discourse. It's called Go Green, a loan product. We have allocated funding to that product. Giwacho ni gichiwo tiegruok ne rowere gwenge mopogore mar konyo e kedo kod pek mikelo gi lokruok mar yamo e kor lwasi. My name is Vincent Ogaya. I'm the project lead for this program. What we are bringing on board in this particular project is our experience in commercializing climate innovations. We have quite a lot of innovations in the country that seek to address climate change. The challenge actually is how to ensure that they go to the market and they scale. Vice Chancellor mbalariany ma Tom Mboya Ngire Charles Ochola ne okone tiegruok makamano miyo mijing'o kata mana jopuonjre mondo gibed gi teko mar chugo thuolo mag tije kata bang' tieko sombgi. So Tom Mboya University trains a lot of young people, both men and women. This is going to be important for those young people to know that there is a platform where they can actually come up with an idea, an innovation that can be supported through Youth Development Fund so that they can create jobs. Ne Radio Ramogi kowuok e kaunti ma Homa Bay, an Ali Abich. Gilipot mar Ali Abich nyakwara moko e kaunti ma Homa Bay machope giko mar miwech manyien adimba kaka ne gimolno mesa mar kawech manyien Radio Ramogi. Watudre ka oromo sa 3 thuolo buduka mar miwech manyien ka gibro bedo mago ma otuch e kor gwenge. Nyinga Vincent Otieno. Mago ne weche manyien kokale Radio Ramogi. Radio Ramogi, #1 station for the Luo Nation. Kiki yere magwich bar, lak, onding kata leche mojon keti piny. Panadol kweyo rem. Yud Panadol Extra e siling 15 kata Panadol Advance gi siling 10 kende e duka mantie machiegni kodi. Som chike mondiki e kor yath kapok itiyogo. Kare musiko to ne laktar. Radio Ramogi kar chuny jaluo. Mano timore e odiechieng' machal kod mae, higni mathoth mokalo, kaachiel gi fuono ni mago matimore seche duto pile ka pile. Yud thuolo mar ng'eyo e Radio Ramogi. Kawuono en chieng' tich ariyo tarik 27 dwe mar abich higa 2025. En odiechieng' mar 147 higani kod ndalo 218 to higani rumo. Odiechieng' macha gi kawuono higa 1963 ema noyiere Migosi Jomo Kenyatta kaka Prime Minister mokwongo mar piny Kenya. Be ing'eyo? Beng'eyo ni adundo joma mine gocho mapiyo moloyo mar joma chuo. Ma en kaluwore gi mbui mar danoa.com. Maling' mopondo.
iyango e lela. Mano timore to kod mapod timore. Be ing'eyo e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Weche tuke e Radio Ramogi gi Milton Ochieng. Jatend migawo mar tuke Salim Mvurya sani wacho ni onge luoro moro amora ni Kenya kidek mar thuolo mar bago tuke mag CHAN mowinjore otimre dwe mar 8 kaluwore gi bedo ni pewe mag tuke ma Kasarani kaachiel kod Nyayo ok ochopo rang'iny madwarore. Kanoloso odiechieng' manyoro, nomedo wacho ni jogo eko magin apisa mag CAF nomedo gi thuolo mar medo bero pewe ariyogo. We had a meeting with the team from CAF on Friday because it is normal for CAF to do inspection until the final day in July, and in the discussions and in the report, Kenya is ready to host CHAN. Therefore, any reports, social media or otherwise, should be ignored. Jatend migawo no bende nomedo wacho ni sirikal osechulo omenda maromo siling bilion 1.6 mowinjore ochul gi piny moro amora momi thuolo mar bago tukego, kowacho ni mano en ranyisi ni CAF osemiyo Kenya thuolo mar bago tukego. We have invested a lot of money in our infrastructure in Kasarani, in Nyayo. We have already paid 1.6 billion hosting fee, and therefore all the other processes are normal processes to ensure that we are in tandem with the progress of making sure that Kenya hosts CHAN. So I want to tell all Kenyans there's no cause for alarm, there's no doubt Kenya is ready for CHAN, and in fact what we are embarking on in the next few weeks is to prepare our team, Harambee Stars, make sure that they win a trophy in that championship. Kenya biro bedo weg pacho e tukego gin kaachiel gi Uganda gi Tanzania. Komachielo bende en ni manager mar tim mar Kenya Police FC George Maelo wacho ni sani koro giketo maino e manyo lig maduong' ma pachoka to kanche nogol gi okombe mar FKF gi tim mar Mara Sugar. Police nogol kokalo pia choma tela 12 gonde 9 bang' dhi amodhi mar gol 1-1 e thuolo mapile. Maelo wacho ni en gi geno ni gibiro timo maber sema gidhi rado gi tim mar Shabana. Wachezaji walikubali, so now the total focus goes back to kwa hiyo mechi ya Shabana. Hiyo ni kama ndio finali yetu, finali yao. Asante, kila mtu anafikiria kwamba tujiweke vizuri, tuweze kufocus vizuri na at least pia tuwape mechi nzuri. Tukipata point 3 basi tungoje God of War na Gor Mahia watupatie siku ya weekend hiyo 15th. Polis manodonje lige season 3 mokalo osebedo kamedo bero thuolo margi ka higa mokalo negichung'ne Kenya e tuke ma CAF Confederations kagiwacho ni bero ni negitugo tuke rang'iny mar Afrika en achiel kuom gigo mosemiyo timno medo mana berore e kampen margi ma pachoka. Ilifika sana na kuona hizo challenges ambazo zenye Confederation inahitaji, na ikatusaidia sana kujifunza kwamba nini inahitaji kule. Na ndio unaona mpaka kuna ile dream ikakuja kwamba baada ya kucheza Confederation ikakuja na ile desire ya wachezaji ya kuona kwamba tucheze Champions League. Wachezaji wanajiuza, unapata wachezaji wanaweza uzwa, wenyewe pia wanaweza advertise. Captain Machono Masofa Paka nomedo pako chung kata telo mar Police FC kowacho nosemiyo gi thuolo mag ndiko jotugo maber mokalo mangi lony, gino momiyo sani koro gikedo mar kawo lig margi kuom thuolo mokwongo. Komachielo bende ni jatugo mar raga mar rugby mar Menengai Oilers Samuel Omvwamu wacho nomor ahinya bang' ka nolande kind jotugo 33 mogik modonjo kweth mar rugby mar jotugo mar Kenya mar jotugo 15 kongi koni Simba madhi e piny Afrika ma milambo ne tuke mag osiep. Omwamo nomedo wacho ni lekne ochopo kare tok ka kocha ma tim no Jeremy Powerwater lando kweth mare mogik madhi South Africa. Maeri otimore bang' Kenya lo tim mar United Arab Emirates 54-24 e giko dira mokalo. Jatugo no magocho ne Menengai Oilers sani wacho no geto bete kweth mokwongo mar tim mar Kenya. Jatugo nero machon ne gocho ne Daystar Falcons osebedo e rang'iny maber e kampen mare mar lig ma pachoka kendo medo wacho ni osepuonjore mathoth kowuok kuom kocha Powerwater. Mago weche tuke an Milton Ochieng. Awinjo weche tuke gi Milton Ochieng e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Radio Ramogi kar chuny jaluo.
Sa chiel gi 23 mar okinyi ne tilo mar adek mar Kogwen. Tilo makama osir maber ahinya kod mabati mar Kidani. Kidani Mabati en kambi maloso mabati mag tado madaka menga kendo mane gigonyore ma itiyogo e gedo mora mora. Wan kanyo kod sampli mopogore mag mabati ma kambi ni koro loso mabende biro ndiso ni ot Nyakwara Mugajwang kendo biro kete e ngadho mowinjore. Pile ka pile asebedo ka ng'isi ni kidwa gedo ok en gedo nikech ji gedo Nyakwara Mugajwang. Kidwaro kambi maloso mabati motegno molose rang'iny mowinjore kaachiel kod mabati mabende ndiso ni ot en mana kambi mar Kidani Mabati ma en kambi manie Kenya ka kendo mong'e kod chenro mar loso mabati motegno aduwa. Kambi ni oketo maino ne loso ni mabati ma otegno rang'iny mare ni malo kendo ma ode ufuku mar Kidani oketo maino ne mar loso mabati motegno kaka sawacho no Nyakwara Mugajwang ma bende inyalo biro tiyogo ne kit gedo mora mora. Watimo kinda mar biro neno ni yudo mabati motegno manyalo konyi e kinde ma kori gedo. Tudi kodwa kawuono ka itiyo kod namba mar 07099 118 300 07099 118 300 mondo yud ofa mari mag mwandu mag mabati mopogore opogore. Chul atamalo 50 mar deposit kendo balance ibro na tieko bang' ka osekoni mabati nyaka pacho e site kamigede. Delivery watimo nono maonge chudo e Kenya mangima. Boresha mjengo wako na Kidani Mabati. Boresha mjengo wako na Kidani Mabati. Ajao mabei kuro ka yo handbrake kanya matin kore ngono manakoda. Boresha mjengo wako na Kidani Mabati kain sachiel giperoga beach maro kinyi. Ma en Kogwen tielo maradeka. Ramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo Ber makende Chako kinyi eyo manyangafu Kogwen Dakika 25 aneno kanyo ka inyalo ng'isa ni kama intiere piny chalo nade kuodh koda wakuodh piny wane kaka wanyalo kuodho piny ka. Namba en 07222 Katono pongo alera chengi dom kiparago Kaumos nagi kipenzi changu cha moyo Okinyo haranang deber na timinade Ondisore mwenye tabia njema Obera na dichol wendi Imane mano wabiloro mochano marwa Wechengi obenge kitimilal paro chamo
chunya tera neko chunya chandoreni eri gima maduong' alamoni Nyasaye piny osiko. Kiki yere mag wich bar, lak, onding kata leche mojony keti piny. Panadol kweyo rem. Yud Panadol Extra e $15 kata Panadol Advance gi $10 kende e duka mantie machiegni kodi. Som chike mondiki e kor yath kapok itiyogo. Kare mosiko to ne laktar. Seche duto, kamoro amora. Ndalo duto ohala makare, mwandu mathoth, weche mag ohala e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Machiegni e winjo weche mag ohala, nyinga Roda Odhiambo. Piny owacho golo bando gunde 200,000 kuwuok e dero mar National Strategic Grain Reserve kendo chiwogi ne kembe marego mok kuon mabende osendikore kaka yo mar konyo e neno ni nengo mok kuon ok olokore kendo konyo geng'o nok mar mok kuon e pacho kae. Bando mantie dero mar National Cereals and Produce Board iuso kuom shillings 4,250 e gunia mar kilo 90. Maneja mar National Cereals and Produce Board bade Mano Thrift Gilbert Rotich wacho ni chenro mar chwalo bandogo e depots osechakore. The government has released maize from its strategic food reserves to cushion the consumers on the increasing price of maize. We are releasing it to millers, also learning institutions. There are procedures that millers or learning institutions can access the maize from government. The price per bag of 90 kg is 4,267. We have enough maize in our strategic food reserves. We also still have enough maize being held by our large-scale farmers, so there shouldn't be any worry. Komachielo, sekta mar bengi oyudo nyinyo kata profit mar bilion 73.5 kapok ogolo osuru e kwota mokwongo mar higani. Mano mabende ni malo kopim kod mane oyudo e kwota mokwongo mar higa mokalo manen bilion 58.5. Dongruok mar atamalo 25.8 ne okel kod dok piny e kwan mar omenda mabende sekta mar bengi osebedo katiyo godo e tayo chenro mopogore opogore. Imedo winjo weche mag ohala e Radio Ramogi. Kawatieko weche mag ohala en piny Kenya tiyo kod jokanyo e piny Italy e jiwo okenge mag tiyo kod teknolojia manyasani e sekta mar pur kod mago mag dongo hilni ka bende ogeto dongo chuny ma pacho kae kod loso thuolo mag tije ne rowere. Jambetre mar piny Italy e pacho kae Roberto Natali orwako kang' makamano kowacho ni obiro tego hilni kod jiwo dongruok e sectors duto. There's a new technology or a new technological revolution. Of course jobs are lost.
but also new jobs are created. And to the credit of what the AI Hub and the government of Italy is doing is ensuring that our young people are future ready. For the jobs that will be lost, more will be created. So you need to be on the side of where the new jobs will be created. So, and this is the infrastructure we are trying to create so that our young people are future. Natali bende ojiwo tudruok e kind sekta ma ji giwegi kod mano mar piny owacho kaka yo mar jiwo kenge mag tiyo kod teknolojia e tayo chenro mopogore opogore kendo tieko chuth midhiero ma bende okwako chenro go. Renewing our collaboration with Italy in this new front, because as you know, Italy has been a partner with Kenya in many other aspects, and on the technologies, Italy has been quite a good partner with Kenya around space and space technologies. So now advancing collaboration in this new area of AI, and through this collaboration that is very inclusive, that was very much co-created, I think is a new relationship that the African continent has been looking for. Mago e weche mag ohala, nyinga Roda Odhiambo. Mago ne ayanga mag yore ohala pachoka kokalo Radio Ramogi kar chuny jaluo. Radio Ramogi kar chuny jaluo. Ber makende chako kinyi e yo manyangafu kogwen. Ber makende chako kinyi e yo manyangafu kogwen. Afrina gola kachako wene nyamama Dundongi mana manya wayende Nagi wili bebita geno Wayende nene unyolo nyako jipoyo Afrina landori enkataya dhahabu Kowote ndaraji dutorange Afrina ebe toweni Wayende nene unyolo nyako jipoyo Afrina landori enkataya dhahabu Kowote ndaraji dutorange Afrina ebe toweni Koe nyombanya tidwogi woro almasi Wie kolo samora koringa Nalgi wili chal murabu Adundo laketar kachieo Koe nyombanya tidwogi woro almasi Wie kolo samora koringa Nalgi wili chal murabu Sani koro to wang'eyo ni dwe koro chupe kona akirikeke kendo budget mari koro sani koro beto ridore. Sani koro nyalo yudo mok ngano mar home baking flour mar kilo ariyo nengo mar siling 137 kende. Mor chiedo mar salad lita 3 nengo mar 789. Yande use nengo mar siling 1,025 kod packets ariyo mag chak nengo mar 539. Ka en gi wendi moko Citizen Duka ema koro nyale. Di mana star 487 star 5 hash yier midwaro chul sani ka mwandu ni eduka mar Quickmart machiegni kodi. Citizen Duka, the home of discounts. Jaera kama bete baby piwanga ho kaparo ngalurusa kawan kodi Jaera kama bete baby piwanga ho kaparo ngalurusa
bende kori nyalo timo limbe kamora mora e Kenya ka e yo manyangafu mana kod View Travel. Tembea Kenya na View Travel kokale nyakalondo mari mar Ramogi FM. E dwe mar abich ni nyakwara Ramogi wan kanyo kod offers mopogore opogore. Nyalo dhi Pride in Flamingo, idho SGR, Kisuori Mos nyaka kadhodh nam chumbi kamore dhigi ng'ami gene ngimani. Gimetimi nyalo oro ote mari ginondo mari. Nyalo gocho kaitio kod 0703-254-254. Ibed kod kindi mokwe, kindi maber ahinya mar dhi yueyo maber ahinya kendo yo manyangafu mana kod View Travel. Ichal malaika yathigi sipi Rambanya nyarwa yende alino nyuoli gibe Ichal malaika yathigi sipi Offers mabecho mag mabati mopogore opogore mag duso witado kitiyo gi mabati mowuok Kidani Mabati. Chul mana deposit mara tamalo 50 kaito itimo chudo modong kosekelni mabati. Boresha mjengo wako na Kidani Mabati. Hello Ramogi. Musainya. Aneno kanyo ka ripode ma bende ango ka ung'eyo ni kawuono bunge doke tich kendo bang' bedo kod yueyo mar recess kendo kawuono ang'eyo ni achiel kuom gik ma bende koro gidhi temo yalo matut en somo mokwongo mar Finance Bill 2025, wan kanyo kod the County Assembly Services Amendment Bill 2023 ma bende biro dok e sombe mokwongo kung'iyo kaka paro mar chike puodhe bunge mar piny Kenya kanyakla kod the Political Parties Amendment Bill 2024 nyakwara Mogajwang' e kind weche mamoko ma bende bunge mar piny Kenya biro yalo. Na wacho ni kacha nika idwaro duso odi mondo bede ngadho mamalo kata ka en gi project moro midwa ni timi kikidhi mabor ahinya tidwaro witado manyalo konyi en mana Kidani Mabati ma bende en kambi motelo maloso tado mopogore opogore e Kenya ka ma bende ndiso ni ot ong'e kuom singo magen go gi chuny magen go gima ino magikete wach mar loso mabati motegno kendo madak aming'a. Kidani ma e tich maging'eyo ndi maloso mabati ma bende biro konyi kata tado minyalo tiyo godo kinde ka kinde ne chenro mar gedo moro amora midwa ni tim nyakwara Ramogi. Waketo maino marwa ka customer mondo mi iyud mwandu e rang'iny mowinjore. Kumano ywa tol kawuono e namba mar 0709118300 mondo yud offer ma oyiedhi kuom mabati mopogore opogore ma bende wan godo mag Kidani ka. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Namba no en 0709118300 0709118300 yud offers mopogore opogore
ne tado mopogore opogore. Bende kichulo percent 50 deposit e balance modong ichulo kinde makoro sekoni mabati nyaka pacho. Kwa mabati nyaka site mari watimo nono monge chudo mora mora. Boresha mjengo wako na Kidani Mabati. Dakika 40 tok saa achiel mar okinyi. Maramogi? Oyaore. Oyaore nyawuor jom. Chiwo maber. An maber machiegni? Maiwuok Peter Okumur Bungu Maena. Peter Okumur Bungu Maena. Hello. Peter Kumu. Jowa Peter Kumu ilalna. Walter Ndege ayudo ote mari kama ber erokamana ahinya. Apenjo ni to postmortem mitimo mana e cost mar wuon ringre koso ma nolokore olokore yo ma sirikal manyo godo pesa. Hello. Maramogi? Oyaore machiegni? Mayo Victor. Peter Kumu machiegni ne yamo? Kakoro sirikal sani Victor makoro anno koro wan jopiny kawaida Victor. Kakoro sirikal mayro na joma sirikal man ga gita mar teka mai i abduct kama. To koro adwa bet koro bedni timo no kamano. Bet koro idwa Victor dier ka bero edo iwe wante koro edwa kwan kura Victor. Mara ariyo. Sani ro ero ko science school moro chayo ko to government ok ni kani maybe era moro no timre to apologize for that ido akelenga to ise maduong kanya ka kanya to so mo Victor to gima ber nya kalo te to so mo ni ka gimoro mo gi value ende sita makin do mo na diero Victor. Okay, wach mage mokalo warit nondo maro bila nikech ngene wach mar mijume ni bende weche ne beto gajore nyakora Mogajwang. Ok kadwa ni waringe ahinya nikech obila wacho kama to jogeri gi bende wacho kama. Koro giringe tiende tek ndi. Kata kamano gima nitiere wach mar abduction en gima tima coach kendo marach ahinya mokore gene timore Kenya masani. E bwo katiba manyien ma wan go ka. To penjo ni to ka koro to Mheshimiwa ne nyalo wechikane nyalo timore ne kamacha. Koro japinya maraia Peter Kumu wacho kamana. Lo Ramogi. Kajuma. Oyaore. Mimi Susan ka kumadare. Wach mama dare Mama Susan. Madare be angi mama ko madonga kanyon mama changu so lang press mortem. Yes. Mana jiwa makodoga. Okay. Hello Musainya. Maramogi? Oyaore. Oyaore. Machiegni tenda? Otieno logon machiegni? Yes. Biro. Yes. To jotelo mapoko keto chenro ma dhi ketgo joma tindo mondo oyud kaka yudo platform gi ker aneno kaka counties gi town hall meetings gi jopiny. To gini wasetemo mondiko barupe kumoro amora ne Raymond, ne county commissioner, governor, to ok wayudo duoko to sa sudo machiegni. Nikech wamor gi projege mokel kagi, mak mana ni ndernigi be gidhi bedo utilized. Waneno ka gibiro bedo underutilized nikech we as the young people we are not empowered economically. Hello. Ologor wacho ni gin kaka jamatindo gisendiko barupe. Governor Gladys Wanga, PS Dr. Raymond Omolo, jomatindo mama be dwaro thuolo mar gombaka gi jatend piny. Imana kaka nodhi e county ma Mombasa, ndalo moko gombaka gi jowa matindo. Odhi Nairobi ka endi KICC ka nogombaka gi jomatindo. Idala mar Kisumo nogombaka gi jomatindo. Joma be bende wacho ni gin kijende matindo magombo gombaka gi jatend piny. Lose uru thuolo, facilitate uru jowa matindo obede kod thuolo mar gombaka gi jatend piny kaka Ologor kwayo no. Koro governor gi PS oyaore. Da injinieri Kolela woduogo kama gambo. Yes.
Pero an gima wacho Julius. Sani president biro Nairobi. Yes. Kendo waneno ka ikruok itimo maber beyo. Ikruok timore maneno ka jolweny ng'eny kawa ka kata Migori ka. Yes. Ne kifuyo ka madongo dongo biro jey. Waseno maber gidwani wadhi yudi. Gikalo miwiwa. Ifuto maber berie to inachiel maneno kotimore karach. Ujumbe mani bedo abducted makaso in na gikene wach maber. Abduction ne president ne wacho ni ngimo gitieko kendo sorumo chat be. Ne en wach kaneno ka ujumbe man kod arita. Da digital maduong'. Baki kendo biro ka tiyo to ni atam. Wach maber. Mano wach ma president ne olos kabisa. Erokamano. Awachi ni wach mar mjumbe no warit ni to report mohiu bro wuok nade ng'eni wach ma josiasa bende wacho ing'eni gimbe ginyalo mana wacho mana gima chopo mana interest margi koro wawene joma timo nonro mondo yangnwa adieri mar wach nikech report manyo ogol kod telo mar obila nyoro en ng'ama inyalo yie kod wachne en mijumbe ni rigiji koso migo mar obila wan waonge gi duoko nyakwara Mogajwang' nikech nyaka ne gik moko timre ne mijumbe ni weche osdo bedo mang'eny kabisa koro kama dang' yienge wach kama datindang' gore bedo matek ahinya ni to dobed ni sirikal man gi migae wach ni koso dobed ng'awa koso dobed ni kaka obila ne wacho ni oyo ni ok gin koro en ng'a mane penjo maduong' en ng'a Maramogi Oyawre. Iluongo ni ng'atelo. Ma Julius, Jalo Julius Olech. Jalo Julius Olech machiegni? Yes, kuro bio jay. Yes. Kenya wasabi marach. Kenya dhi marach. Giwinjo weche makata obila koro tajo negi kiano. Onge ng'ama nyalo makore kende to bidonjie samba to gore kod yath ma nyalo wita kinde. Sirikal mino wago ni vijay kaka udagi. Sirikal ni biro luto jo Kenya e bugo mapuku bikugo lwa e bugo moluto ae. Wawacho wadier nikech waneno gi kama bor. Vijay Kenya karach nikech sirikal mar Kenya ka ok dwar ni jo Kenya yud adiera kata matin. Kendo ka adiera dwaro yudore e Kenya to gino girucho gi yore. To wakwayo ni mondo mi otar jo Kenya nikech jo Kenya omiyo ginie loch. Awinji. To ka gitimo kamano, jo Kenya wibiro bila goch jang. Okay. Erokamano. Alo Ramogi. Victor. Oyawre. Oyawre ya inti maber. Wan ka maber anyetenda. Madu jura sambokan ane gweng. Yes. Ya Victor doga. En mana watida shagwa ni manu bedo samon gi nise. Tondi dua ni hagi jomone oge maki. Ni en kare ko ma gimoma ko da bedo jatelo mar Kenya kamar piny. To secha ko mana defy o order kata samos bimek na mimiye gi jok man tiyo offices ma mopogore an gino makodoka kendo kanyo kutimo maber kanu ya kania nyama lo ngomi otamore san to meka gitimore ga ka gike salo poda no kumuno beni ko beto samon to di kumo beto samon no ko angide mama kodoka bana ko be otherwise ma Julius Samboka Kisumu kasani Erokamano nya wor Kisumu Oyawre Musainya anoka otithoth ka maka jumo yawre ndini nyoro owe Mbadi mos to deliver wanwakia gima omiyo Ruto ne omanyo Mbadi from the opposition ka en real economic expert donge ne entie Ruto's cabinet kitchen cabinet by then and Ruto pod ne odhi manyo economic gurus e opposition nikech ne gin incompetent an Lazaro Kanyambo kwacho kamane ote marika endiero kamana enyam maka jumo oyawre enyam sirikal oseng'eyo ni 2027 ok odhi bedo mayot emomiyo gikedo kod opposition one term kare en adier jo Kenya oseol gi sirikal ni Polo Chieng mar game nyao wacho kamane ote marika John Nyakwar Okombo wood game namba nyokal kanikari Bangi Market stall number 151 wacho ni winyo chenro maber ahinya magolo doke ite ro kamana ahinya oyawre maka juma wanto waru makare wan mana kod sida mar barabara ma jopuonj biro go e skul kowuok Rodi Kopany tugo ka tuma primary school kod stima onge konywa
penjo Mheshimiwa Peter Kaluma an jago Katuma Arujo Ward ka penjo kama maka juma nyinga en Elvis Ward dala mar Siaya sani ngisa kanyo ni in Ward Lego sani in dala mar Mobe kanyo urito mana biro mar jatend piny tarik 31 mar chwalo chenro mag dongruok ne joma be kona kanyo ni bede sirikal gima mita ahinya Mobe town sani koro dongore kendo ber ahinya en ang'o ma jopiny dwaroga donge dongruok koro to gipingo wae mano otimarikanno Elvis erokamano ahinya. Moro ka endi bende wach ni oyawre maka juma oyawre kanyo wach mar sitima marwa maulambwe ka mapod chendo Felix Oyombe World Game Asumbi awinjo bero sibna sani ano be chalo Europe bera dua koro kwayona ene wan wawegi warituro stadium wa kikwa kel hooligans manyalo ketho gigewa mabedo gigewa mabecho molosnwa kod sirikal mamalo kaachiel kod sirikal mar Governor Gladys Wanga. Erokamano ahinya mane otimarika machielo ka wacho ni maka joma oyawre ahinya gige MP ma Kiamburi go gin Circus for Children dak ne gitimre ndalo mane Premier Raila Odinga gi joge nentie strong opposition. Larry Dadamson Opio onger mar Skoru wacho kamane otimarika pinyoru maber oloi tok kapiso ngalo jagod puro. Victor, Kenya is a multi-party democracy kendo an ok ane richo mora mora ka ng'ato riwore gi duond bura mora mora ma ohero. Last Saturday ne waneno sirikal otimone my deputy party leader Migosi Cleophas Malala kaachiel kod Senator John Methu kendo nyoro bende ne uneno gima notimore ne Migosi George Kaimburi. Wan kaka johera mag chama mar DCP okwamor kata matin. No amount of intimidation will silence us. And Hillary Okoth mar Komeka Nyamwa wacho kamane otimarika. Ken Jakopingo Wood seme kowe semuchi maber Ramogi en loud and clear koni erokamano ahinya. Wood Kowino oyawre kanyo jotelo nyaka chiw luor ne joma oyiero gi e yor go kura koro jotendwa kawuoyo gi ji nyaka giti kod dhok manyalo konyogi manyalo konyo piny ok manyalo ketho piny kendo ok dhok machayo jogo kura kaka moro nyocha otimore e gweng'wa Homa Bay County koni maka juma erokamano ahinya. Maka juma jowa owe suoto umgi ne jok mane otamore gone Raila kura kane ikwero gi ni ng'at ma gipakono ok ber sani koro gidwane giketo lweny ma ok marwa. Okay, Ramogi oyawre ologor koro nyaka opar outside the box. People are now doing business in Homa Bay and also how long is youth factor being going to be addressed. Jojo Chengo Kumu Ngongo Ward Nyatinga ODM Chair Westward penjo kamano ni youth en ko chakore higni adi. Oyawre maka joma nyaka pam ne gik maricho nyaka par ne nyaka wapam ne gik maricho ma sirikal timo ne jopiny. Jotelo nyaka luor joma ne oyiero gi kara weche mage wacho moloyo to wabunge makaluo weche mane Mheshimiwa Jared Kelo wacho ok ber against Gachagua. Ker kik tem dwaro dok etelo gi thuon ok binyalore mano ema ikwere. Raila should reconsider his support for the president. He doesn't deserve it. Nyinga en Simon Ogonji won nyakach nene kamano erokamano ahinya. Dakika dong 4 kende. Maramogi. Pole. Halo, pole sana. Wadhi duka matin abro mako sibipodi. En saa chiel gi 56. Mondo iyud bwana ni mchungaji wangu kaka skiza tune mari D star 860 star 419 hash. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu, unilaza maja. Mondo iyud bwana ni mchungaji wangu kaka skiza tune mari D star 860 star 419 hash.
Yekana nega mitata chopo. Yekana nega mitata chopo. Elena Jabero Jisaka Pala Otike Songio. Olene! Olene Jituma. Sari odongre kachiel kende marokinyi masani. Ero kama na nyama ikosio governor ni 2027 jopiny biro wuoyo loud and clear. Jotelo moko osechayo jogo kura kabisa. Mike Osio governor Wuda Sumbi wacho kama ne ote mareka nyakura Mugajwang. Sari weche manyene yo machuok kod Vincent Otieno bang' kanya biro bedo kod wende studio ka. Podo medo gomba ka waluomo piny wang'eyo ni to piny chalo nade kama jopiny nitiere ka. Ero kama na inya Odhis Odanga, ero kama na inya Orumo Ber. Wach siasa pek manade 2027 podi ansiasa bende lokore gi only one day. Ma Samson Nyapara mar Mbita Kasgunga chama kwa Hills wacho kama ne ote mareka. A teacher on duty mwalimu Athiro Thring'inyi mathim licho inga Victor Todakane karigi jidwa keto serikali tago. Okay, amungo kamoro kanyo maber kaka opposition leader yawa. Koso jogi paro ni opposition leader onge. Ingeni set up ma wan go sani wan gi majority gi minority. Kara king'iyo kaka bunge marwa chalo. Koro namba magi gono to gwere to dhi. Ingeni mane mitne samoro. Dikoro piny chalo nade? Ka ji te paro parachiel te. Dibikoro dak bende gi ndhathe moro Nyakwera Mugajwang pare anena. Ni dikoro ji chalre te. Dikoro bende onge kada ndhathe moro. En Sario marokinyi wayudo weche manyien kod Vincent Otieno. Weche manyien eyo machuok lak sechegi. Oyawre Nyakwera Mugajwang kendo machiegni jodak mawuok e gweng' ma Oboche sub-county ma Nyakache county ma Kisumo ywak mokalo kaluwore kod bedo ni gwenge moko honore gwenge makono kendo osebedo ka chandogi ma en bang' bedo ni gwengego ne okayo mochuo weg adhola ji mamoko adek e gwenge makono. E wi mano koro gikwayo bad migawo mochung' ne rito le mag bungu mondo mi kaw yie to donjre wachni kendo konygi mondo mi ogolgi e lwet ogwengego ma nyaka gi sani koro kelonegi midhiero malich mokalo. Miyo moro machiliel mawuode ma jahigni 17 ne onegi e wi kolure kod ywaruok weche mag lope e gweng' ma Masar ma Suna West sub-county e county ma Migori tarik 14 mar dwe mokalo. Koro dwaro ratiro mar wuode no kaachiel kod bende okwayo kony mondo mi oyud kaka onyalo iko nyathine no. Miyo no manyinge Mary Atieno ma yande ne oringo dalane bang' nek mar wuode no wacho ni nyaka ne gima kamano timre pok oyudo ratiche ka bende owacho ni osebedo ka otemo dwaro duto manyalore to osetamore ka apisa mag obila nyisi mana mondo mi ochiw pesa ma itimo godo bero ne ringre mar wuode no mondo mi eka chak timo nonro mar yango hie jok ma itudo kod nek ma kamano. Yiero mar kor gwenge mag duond siasa mar ODM sub-county ma Uriri ma bende ne otim tarik 9 mar dwe mokalo oweyo moko kuom jokanyo mag duond burano kaachiel kod johera mag gwenge makono kod bedo ne gibagni ma en bang' bedo ne ji duto kata ji mathoth sani koro nyiedhore ka giwacho ne gin e jokom mar duond burano e gwenge makono. Giko weche manyien yo machuok Nyakwera Mugajwang watudre ka oromo saa 3 thuolo boduoka mar mi weche manyien ka gibiro bedo mago ma otuch e kor gwenge. Nyinga Vincent Otieno. Mago ne weche manyien e yo machuok e Radio Ramogi. Yud offers mabecho mag mabati mopogore opogore mag duso witado kitiyo gi mabati mowuok Kidani Mabati. Chul mana deposit mara tamalo 50 kaito itimo chudo modong kosekelni mabati. Boresha mjengo wako na Kidani Mabati. Ramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo. Bankide mano kende Nyakwera Ramogi wabro donje kidieny mar Ramogi Baraza okinyi mano makawuono na wacho ni kacha ne ang'eyo ni dwe sani koro sichopa kire keke. Relax Citizen Duka
osebiro mar konyo kori sani. Inyalo yudo home baking flour kilo 2 e nengo mar 137 kende. Cooking oil mano mor chiedo mar salad lita 3 e nengo mar $789 kende. Kaachiel kod chak packets 12 inyiewo e nengo mar $539 kende. Gwel mana *487*5# iyiero midwaro kawuono, chudi bang'e kaw e duka machiegni kodi mar Quickmart kawuono. Citizen Duka, the home of discounts. Mano timore e odiechieng' machal kod mae higni mathoth mokalo, kaachiel gi fuono ni mago matimore seche duto pile ka pile. Yud thuolo mar ng'eyo e Radio Ramogi. Kawuono en chieng' tich ariyo tarik 27 dwe mar abich higa 2025. En odiechieng' mar 147 higani kodong' ndalo 218 to higani rumo. Odiechieng' machal gi kawuono higa 1963 ema noyiere Migosi Jomo Kenyatta kaka Prime Minister mokwongo mar piny Kenya. Be ing'eyo? Be ng'eyo ni adundo joma mine gocho mapiyo moloyo mar joma chwo? Ma en kaluwore gi mbui mar danoa.com. Maling'ling mopondo iyango e lela. Mano timore to kod mapod timore. Be ing'eyo e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Yiena moro kora kel ni yot kaka jatimo ohala ma kamoro yore gi mag ohala osebedo gi bagni mamoko maka kod kacha midhiero mar pesa, ohinga mar pesa kik bed ni koro to handi nyalo moko. Gisechiedho kodi, gisewuotho kodi, gisemako badi e okang' kokang' gi ondamo kondamo ma isebedo kigoyo nyakwara Mogajwang'. Ma endi en kokalo kuom M-Pesa Business Credit, yo mayot manyangafu mabiro konyi. Ma e chiro maber, ma bende mi yore mopogore opogore nyakwara Mogajwang', ma bende biro mi kit hola mopogore opogore. Penjo maduong' en kaka inyalo yudo hola gi mondo go ijeko joli e ohande mitimo nyakwara Mogajwang'. Iluongo ni M-Pesa Business Credit. Ma e sa nyakwara Mogajwang' nikech wadwa ni wane kaka wanyalo dongo handi. Dongo handi kawuono wan kanyo kod chenro miluongo ni Fuliza Biashara. Ti mana kod M-Pesa Business App kata di *234# kawuono to iyier midwaro nyakwara Mogajwang'. Ma biro konyi kama duong' ahinya mar chopo kendo chopo lek mari e yo mowinjore kaka jatimo ohala mar bedo kod dongruok e yo mowinjore kinde ka kinde. En sa 2:05 mar okinyi bang' kinde mano kende abiro bedo kod wendona kaka nasendieko ni owuok e kar somo mar Kabarak University. Wabiro go kode mpaka ka weche buora. Ing'eyo ni somo e siro maduong' manyalo gero piny. Kuom mano oganda jokanyanam temo geno weche mag somo. Antie kod wendo ka abiro miye thuolo bang' kinde mano kende mondo chaka wago mbaka mamuol ne janyuol, joma sponsor nyithindo ma dwa dhi high education. Wan kod duoko kawuono ka e chenro mar Ramogi Baraza. En sa 2:06 mar okinyi kete mana ka. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Piny sama tek tidwa kweyo rem mar wich bar, lak maremo, leche kaachiel gonding. Ti gi yath mar Panadol e nengo moyweyo. Panadol Extra sani en $15 kende, ka Panadol Advance en $10. Yud mari kawuono. Som chike mondike kor yath kapok itiyogo. Kare mosiko to ne laktar. Onge mich maber ma janyuol nyalo miyo nyathine piny masani mopogore gi weche mag somo nyakwara Mogajwang'. To somo ni bende nyaka miye mana somo e yo mowinjore, ma bende wantiere kod kit oganda mobedhore moluongo ni values manyalo miyo bed ng'ama dhano e bwo piny ka.
somono nyalo biro yaro ne obwongo manyalo konye mondo wakony godo e dongruok mar piny Nyakwaramogi Ajwang'. Mane tie mise mar twako kinyi ma kawuono kano ka wendo na oseyuro kama chiegni kendo en kinde mowinjore mondo mi arwake achiel kachiel wago kode mbaka ka Nyakwaramogi Ajwang'. Ka in janyuol, ka in jarit nyathi, mae sa mago moni bede machiegni kod nyakalondo mari ka Nyakwaramogi Ajwang'. Professor Frederick Ngala ma bende en Dean School of Education, Humanities kod Social Sciences, Kabarak University, ma bende en wendowa okinyi ma kawuono. Professor oyawre kendo machiegni e Ramogi okinyi ma kawuono. Erokamano Nyakwaramogi Ajwang' kuom rwakwa e budho ma kawuono. Erokamano. Iwuod kanye Professor? An wuod Homa Bay, an jakochia ma kite kamili. Erokamano. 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 Kabarak we maber? Kabarak ni maber kendo skul dhi maber. Skul dhi maber. Kamano. Erokamano ahinya. Ma en kata somo miwa sigande matino chakore karang'o to gin values magi mo uphold kaka institution mar higher learning. Basi Kabarak University no chakore gi ker mane onindo Daniel Toroitich Arap Moi. Kaka wang'eyo Kenya masani ker Arap Moi no gero skunde mang'eny. To bang' gero Kenya msima, skunde Kenya msima, ebe wuon ogero meke. Koro ka emane Kabarak University chakore gi 2002. Ka okelo jok madongo ma obed piny mondo ng'iyane kaka skunduno inyalo losi, kata university inyalo losi. Basi nolos university maber, ma omigi kalatas madwarore ma sirikal miyo skunde kata universities ma ose rito chike madwarore. Basi Kabarak University nodhi mbele ma ker mabe monindo Kibaki nobiro manomiye gima kisungu luongo ni charter. Bas Kabarak sani ka kuwuoyo en university man gi charter, kendo en university man gi ji mang'eny. Wan gi nyithindo ma oloyo nyithindo 10,000 ma somo gima kisungu luongo ni faculties kata schools abiriyo. Koro sani Kabarak dhi maber. To kuom weche mag values miwuoye, basi Kabarak University en a Christian university, en university ma ng'iyo weche Kristo malong'o. En nolose kane giparo na dieri onge gima nyalo tim kata somo minyalo chiwe pinyni ma ok oket kata oten gi gima muma wacho. Tiende ni muma wacho kaka tiegruok onego timre. Koro gimora mama timore kata sani kidhi e Kabarak University onge kata bura mora minyalo tim ka wach mar muma pok osom to gialo matin to giketo budhono e tie Nyasaye. Koro miyo sani Kabarak en skul maber kabisa, kendo weche magini kochopo kamiu kwa mfano tich adek chakre saa 5 nyaka saa 7 skul ng'at ka ng'ato manie ofise gi nyithindo te wuok kama gisome klas, gidhi gibet kama kanyachiel e kanisa mabe oseger maduong' kabisa, ma gilem iyalo giwer gilemo kikwa Nyasaye ni mondo okony Kenya, Nyasaye okony Kabarak University. Koro mano miyo nyithindo ma Kabarak ok bede tibe mag achoch mang'eny. Gin nyithindo ma ging'iyo mana weche mano to gi gima kibe kisungu luongo ni discipline mamalo. Tene ni gimora itimo ka kumago values malich kabisa. Kata okiwacho mang'eny to wachani paro ni muma ema wacho kaka onego dhano dagi, dhano puonjre. Mane maduong' kabisa. Emomiyo nyaka sani jaduong' Nyakwaramogi Ajwang' jo Kenya mangima, mane momiyo pok iwinjo ni riot otimore Kabarak. Tulo mag nyithindo kelo kila wakati ma nyithindo dhaw gi yowuoge gi lecturer gang'o polise lao ji onge. Nyaka ne higa 2002 nyaka sani gima chal kamano onge. To gino konyo niya, nyathi kodonjo e university to ok obudhi. Ka itimo kata kwa mfano Bachelor of Education to ndikni ni en 4 years. Igni ang'wen go i-graduate kendi dhi dalo maber kabisa. Nikech tulo ma nyithindo kelo ka onge. Nikech wach mar isomo
king'iyo kaka Biblia wache. Erokamano. Jaduong'. Erokamano ahinya. Chal ka gima isedonjo mana e kuku mar penjo mago mona penji ni to ang'o momiyo ng'ato nyaka som mana Kabarak University? Why Kabarak University, Professor Ngala? Bas, adwa donjo nie wachno maber. Yes. Mokwongo, gik mitiyogo mondo puonjgo nyithindo nitie. Okay. Gigo kisungu luongo ni teaching resources. Nitie. Mano tene ni kiwuoye classroom. Kiwuoye gige masani machalo computers. Kiwuoye gik moko machalo ni sani kisungu luongo ni smart board. Smart screen. Gigo nitie e class ka class ka class. Okay. Tene ni onge gima orem kuom weche mag puonjo. Jogo matimo degree machalo kaka pharmacy gin gi gigo te madwarore kuom onge kama gima gino onge. Yani gik moko nitie te. Kiwe mano. Gimoro sani nitie ma odonje Kenya ka mfumo mar puonjo miluongo ni CBC. Kata CBE. CBC en competency based curriculum. To kiwacho kamano to chal ka gimi wuoye education mamwalo. Machakre PP1 nyaka grade 12 kata grade 12. To mawatiyogo sani higher education luongo ni competency based education. CBE. Koro ma osedonjo Kabarak kabisa. Ma an mawuoyo kodu ni Professor Frederick Boss Johnston Angaga Ngala. Mabende apakora ni Tipo Njugu Kiborie. Tipo Njugu Kiborie. Angaga Kalausi. Gima timore Kabarak University ni gini nose donjo ma jopuonji te ose puonji mbinu mag puonjo kitiyogi weche kako nengo puonji competency based classes. Ngecheni programs mago donjore gi CBE. Donjore gi CBE nikech mokwongo ana wuon ana ma represent universities te Kenya, Kenya Institute of Curriculum Development. Gimilongo committee milongo ni academic committee. Koro KICD osebiro motiyo gi Kabarak University mo raise standards gi modhi malo. Koro ma konyo wania kum puonjo gi kako nengo puonj nyathi ki CBE gino nindo Kabarak kendo dhi mbele Kabarak kabisa. Kawe mano namba 3. Kabarak nigi gima kisoulo ni co-curricular activities. Nyathi kipuonjo ok ni class kende ema entie ni wiye kende no wiye no kende soma nyithindo nitie kaka gibet kendo kaka ipuonjo gi e yore machalo kaka koro gine football kata bed mana athletics kata bed ang'o gigo te nitie ka nyithindo migi time magi somo ge class to kendo idhi gitimo gi machielo monego bendi konyo gi e dendgi mondo gidhi mbele maber. Koro kadhi na mang'wen. Jogo temo wuok Kabarak mose graduate modhi oko indiko tich. Tindiko gi tich nang'o? Nikech kaka nwawuoyo mokwongo, somo ma otenore gi muma miyo nyathi kowuok to kowuok gi kido moko mag achach mag kwelo mag bedo ni dhi tich kilewo mag bedo ni ikwalo gik moko e tich. Koro miyo jogo te mandiko nyithindo tich ohero graduates mowuok Kabarak. Nikech gima timore giwuok ka nyithindo maler ma joratiro. Koro ma miyo ji mang'eny donjo nikech Kabarak adieri ok en university machon. To king'iyo kaka Kabarak dhi mbele ka sani en gi nyithindo 10,000 to nitie universities machon mong'ere to nitie to ginene population ma nyithindo dok chien. Miyo gini ber kabisa nikech jogo mandiko ji tich ohero jogo mawuok Kabarak. Kabarak nigi faculties abiriyo. Ma namba 1 en faculty mar education matiego jogo ma jopuonj. Wan gi faculty mar law. To faculty mar law ni jodalawa kata school of law osetimo maber ni kata mana jogo mosebedo ka chung'ne e court e cases moko matek e Kenya ka wuok mana Kabarak. Kwa mfano ung'eyo ng'amilo ni Elisha Ngoya. Mwalimu. Elisha Ngoya gini kaka ne ochung'ne
ng'ato jatelo mar ariyo mokalo cha mago jogo te mowuok kanye mowuok Kabarak University ka koro jogo ema puonjo ji Kabarak emomiyo nyisi ni jo Kabarak nigi jogo ma puonjo maber. Wan gi School of Pharmacy namba 3 ma puonjo jogo mong'e weche yath maber kabisa. Wan gi School of Medicine, Health and Health Sciences. Ka kindi puonjo jogo nurses, clinical medicine, to be gima dwa nyiso kwara moka juang. Examinations mag nurses nyithindo kalo 100%. Ma ok ni mago mag school kende, awacho ni national nursing exams. Clinical medicine benitie ka be gikalo 100%. Ka wuok kanyo namba 4 wan gi School of Science, Engineering and Technology. Ma bende temo maber e weche computer, weche engineering, weche moko gi tetete masomo yote moko tetete ma husiana gi weche ka kisayansi. Jogi temo maber kabisa. Wan kendo gi school miluongo ni mar Music and Media. Sani wan Radio Ramogi. Jogo mapuonjo jogo te matie weche mag mass communication and mass media kata jogo manyalo be journalism manyalo tiyo kata Radio Ramogi ka mago bende wuok Kabarak University. Koro Kabarak University dhi maber e somo gi te to namba 7 wan gi School of Business. Business kata somo mara keni jaduong business ni do wache na ng'edo luo weche matumo weche mag ohala nikech business kanyo bito yarore ohala ka koro jo mapuonjo weche degree mag ohala gi bende nitie kanyo mang'eny kendo ji time maber kabisa. Koro skunde gi nitiere kakora dhini namba 6 momiyo gi Kabarak en university maber. Jopuonj mapuonjo kuonde gi gin jopuonj motiegore. Kwa mfano, anyanyisi ni School of Education kende nigi lecturers about 40. Yes. To out of ji 40 gi 31 nigi PhD, Doctor of Philosophy. Koro nyisa ni yani wan gi the highest concentration kinyalo wach kisungu matin, the highest concentration or population density of PhD holders in a specific university. Koro miyo gini miyo kukelo nyithindo Kabarak. Nyithindo dhi maber nikech joma puonjo gi jok motimo ang'o motiegore ng'ala mamalo hali mamalo kabisa. Kadhi ni namba 7. Kabarak ni nigi nyithindo moa e Kenya te. Wan gi Joluo, wan gi Baluche, wan gi Okuyu, wan gi Ng'awa, nyithindo te. To kwe nitiere kendo maduong'. Ang'o miyo wacho gini? Miyo nyithindo somo kuom nyithindo wetegi. Teneni ing'enya wadu kipuonjo gi values mag bet pamoja. Koro keni university madwachi ni kabila more motimo ang'o emang'e. Omiyo koro wan kaka njora mo nykwara Mogajwang kata mawuoyo koduni an wuod Kochia an wuod Homa Bay an Jaluo Makite. Kineno ka koro wan professor an full professor kisungu luongo ni ngire mogik. Ka koro wabe wagom na touch kono jodala omiyo nyiso ni Kabarak ber. Bas, ka dhi weche moko kendo, nitiere masomo michiwo Kabarak, gin masomo ma kisuluongo ni market driven. Teneni gik madwarore e chiro masani. Ok en somo moro ma ji nokelo gima kisuluongo ni curriculum moro machon, moro maneni bachelor of kiang'o. Gigo jopino we chon. Sani ng'iyo gik moko manyalo konyo nyathi. Ni programs mago are very dynamic. Meeting the market demands. They are market driven. Kendo gigo makonyo jopiny. Kiwinjo ka koni wach clinical medicine. Ta wuoyo ni wach pharmacy. Ta wuoyo ni law. Ta wuoyo ni education. Ta wuoyo ni mass communication. Yani gigo including even music. Yes. Gigo ma nyathi nyalo kowuok to kata okondike tich to nyalo ndikore tich en owuon. Adhi ni namba 8. Ing'eyo ni tulo ma nyithindo kelo e university emomiyo nyithindo be ok graduate e samo nego be ni graduate. Nitie kwe makende to kwe makende mabiro ni ikelo gi nyithindo ka nigi wach mora mora to jogo mochung' ne weche nyithindo winjo nyithindo kwa wakati unaofaa.
kendo gigo gitimo araka. Ka nyithindo complain ni ma onge kata ma dwarore, tiloso negi uwinjo dwaro mag nyithindo mag jopuonjre kaka timo ang'owa kaka dwarore. Gima ketho universities mang'eny Kenya ka gimo iluongo ni missing marks. Teni ni bie class ni puonjo, no puonji, timo penj, kat ni timo. To ka chopo chama koro mama upenji ni to koro ang'aw te nyathina ni moro be natimo kato nolal. Ichuni ugudu karang'o. Koro wach ni en kama Kabarak osedhi mbele kabisa. Wach mar marks ma kisuluo ni missing marks en gimoro ma wawerego. Ber kabisa kendo konyo kabisa. Aya, adhi ni namba 9. Nyithindo nitiere gi kakitedo negi e hali maber. Nyathi nyalo chiemo oko kohero, nyathi nyalo chiemo iye e university kotimo kohero. Yes, to en chiemo maber. Accommodation tendi kama nyithindo dake. Ka sani dang' iwuog ikaw kata gachi kata what have you, idhigo kuro, endi bi neno ka nyithindo dak e yo maber. Nyithindo madak aboro e room achiel onge. Nyithindo dak 2, nyithindo dak 3, idak tieni kidhi university tiyao ni idwa dak gi jadi weteni. Kuda dak jadek, kudak 3, kimi room ma jadek. Kuda dak 2, kidwa dak kendi. Binya yeni dak kendi. Tena niya, gigi ber, weche chiemo, gi weche kaka nyithindo dak, ber kabisa, kendo dwaro en mondo gigo konyo nyathi mondo nito onyalo concentrate somo, ma ok bed ni ochandore ahinya. Bas, awacho gimoro kama duong' kabisa maber, ni e chunya kabisa kaka an Professor Ngala. Gima ketho nyithindo sani e universities en gimilo ni drugs. Kata drug abuse. Keni ma oluonge gidhuluona. Yedhe mamero jigi. Achwaka, moratina. Jomoko be luonge ni mayuek. Kia mbare, gik machal kamagi, kia njaga. Gigi oseketho nyithindo mang'eny. Kabarak University oseketo mikakati mondo bed ni wan gibiluongo ni guidance and counseling services. Madhi wang' achiel. Kum nyithindo manyabe ni nowuok gi gigo kuma ne giae. To gidwa kelo gi ang'owa e university. Koro ma bendo sekonyo kabisa ma Kabarak University iluongo ni is a drug free zone. Ma osekonyo nikech ing'eni gigo ka nyithindo madho kata ywayo, nyithindo ok nyal somo maber. Koro ma emomiyo Christian Life ma Kabarak osekonyo go ji mang'eny. Bas, kadhini machielo. Kabarak ler kendo kwe ne weche somo. Kisungu luongo ni clean and serene for learning. Tende ni en kama kibire tipo nitie, lush green environment, nitiere kaka somo bedo mayot. Yes, ne nyithindo. Kadhini namba 10. Nyithindo ok opong'o class kaka universities moko. Nyithindo moko universities nyithindo opong'o class ma nyathini oko japuonj ni iye. Nikech ni kao nyithindo, ka nyithindo kel turwako gi arwaka, biya miwa nyithindo, udwa kelur kla nyithindo. Wan gi policy mar class size. Tiene ni nyithindo adi monengo bedie e class achiel mar ng'ao. Ratio maru chalo nade? Lecturer to student ratio. In the worst case, in 1 to 50. 1 to 50. That's in the worst possible case. Koro courses man gi students madhi kata kami achiel, they'll be assigned 2 different lecturers. Koro bedo gi group A gi group B, taught by different lecturers. Yes. Koro ma konyo nade. Kuparo professors mang'eny osetimo research e weche mag class size to gi somo. To senwang'ore, for example, Professor Fred Nafuko, wacho ni ideally speaking onengo be en 1 to 30. Karachi. Yani the best in one situation 1 to 30. Lakini kwa sababu population bedo mang'eny, kanitiere kaka unyalo keto class size obed mapiny, tende ni konyo yore moko. Namba 1, japuonj wuoyo gi nyithindo ka winje. Japuonj nyalo mark assignments kata exam mag nyithindo kwa wakati unaofaa, kendo duoko negi gibikiso luongo ni feedback. Japuonj nyalo puonjogi e class achiel e yo mayot, ka gitiyo gi njia mang'eny mar bet.
ing'eni sani gimoro tiluongo ni flipped class. Flipped class teni wawuok e budho moro machon mane japuonj chung mbele kaka ogai mani wacho ni en ng'ama ong'e gimoro miluongo ni the sage. To nyithindo bet ka ng'iye koni kagomo na yesa. Nwawuok kuro, nyithindo koro bet in what we are calling a flipped class. Round semicircles, Japanese round table approach, ka discuss gik moko ang'owa gi nyithindo. Koro ma osekonyo kabisa ni class size ni ber kabisa e Kabarak University. Ok yud situations moko ma ng'ato nyithindo moko ni oko iwuoyo kata gi speaker, nyithindo moko biro kamano late, nyithindo moko njenga japuonjo chako puonjo. Adhi ni namba 11. Nyithindo ma Kabarak ok bi class late bang lecturer. To nyithindo ma Kabarak be ok yienegi timo penj ka ok gi attend class up to 80%. Mano tenang'o, policy gi gin very important. Tenia, imiyo wa nyathini mondo wapuonji. To nyathini eno baya oko bi e class. Ka to chieng' ma koro graduation chiegni ochopo. Kokinwang'o ni nyathini kare class be noko timo ang'owa, noko dhi. To koro kata notimo penj, onyatimo penj to yes en gi degree kalatas. To wiye to chwata lipok onge gimoro. Miyo wan gi policy ni ya. Nyaka match wiye. Touch gi wiye nyaka bed kaman. Koro gima timore, nyathi ok nyal timo penj. Timore ni ya, ichako dhi e class, japuonj kila class ma nyathino dhi, japuonj sign ni japuonj mokwongo sign ni opuonjo topic mane. To class rep bende sign ni adiri topic no tim nade opuonji. Kato nyithindo tiyo be sign ni wan wadonje class kama. Mani gima nyaka tim. Kabara class kidhiye, tidhiye to japuonj dhi to lemo mokwongo. Mamano dware mabe koso lemo no wanyami wariembi. Ki iyalo muma mbale yaw ne nyathi maber ti gimi matin kam matin ti chaki yuwe gi lemo kanyo kati ng'iye wach class attendance. Bas kaeto ma konyo wa ni nyithindo bire class. Kaeto wanyalo wuoyo kendo gi jopuonj ok jopuonj wach ni jonyuol. Bende seche moko wanyisogi ka nyathine ok bi e class, inyise nyathini ok tema ng'owa ok bi e class. Koro nitiere kaka nitie gik mang'eny matimore Kabarak. Gimobe iluongo ni computer ratio. Teacher student or student computer ratio. Computer ratio ma Kabarak ber kabisa. Students nyalo access their computers. Wi-Fi nitie everywhere in the university with a bandwidth of 630 Mbps. Yes. Tieni Kabarak en kama nyithindo nyalo some. Awacho kendo gima chielo kapok aweyo. Gimon tieni library. Library ma Kabarak ok ni enena gi buge kende, but and connected to other international libraries through specific arrangements. To nyithindo nyalo access library online. Kama gintie kata ene ode. To kochunde ni mondo dhi obed e library. Odonje e gine as long as ni en gi smartphone, odonje e ng'owa e simbe vui, to dhi to donjo mbele to yudo buk motimo ang'owa modwaro no. Teni gimoro amora mantie ma nya dware kum nyathi masomo nyalo yudore e mayot e Kabarak University. Erokamano ahinya. Aduki mana chien itemo tumo wach mar collaborations, tudruok kindu gi kuonde moko kokalo kuom yor library. Mopogore kod mano be un gi tudruok gi mbalariany moko oko mar piny Kenya manyalo konyo tego weche mag somo kaka mbalariany. Wan gi mbalariany, wan gi tudruok mang'eny e school ka school. Kwa mfano school mar education, wan gi tudruok gi kamulo ni Millersville University in America. Millersville University is the best university when it comes to puonjo. Mane waseluongo gi karibu didek ka gibiro Kabarak mondo gipuonj jopuonjwa kako nengo puonji kutumia gik mantie sani luongo ni mbinu mag puonjo masani. Yes. Omiyo
wan gi gine ne mang'eny kabisa, to wan kendo kata gi degrees machalo kata mag special education gini go. Bende kendo wa connect gi jomoko kendo man gi special services. To gini nitie kata bed school of law, kata bed school of music, kwanza music bende gi connections kata partnership gi universities in Nigeria, Ibadan, and universities in South Africa. Koro one internationally placed. Yes. Sani ntie focus mosebedo ka nitiere mabedo tilted towards gimiluongo ni technical and vocational training. Yes. Mabende mulo weche mag STEM, science, technology, engineering, gi mathematics. Un kaka Mbalariany, udonjuru nade gi paro masani piny mangima sani koro luwone? Bas, agoero kamano jaduong'. Kabarak University noneno chon ka gino biro. Koro ne gidhi mane giloso giluongo ni Kabarak TVET. Wan gi giluongo ni Kabarak TVET, which is an institution ma set kendo aside mana ge elowe. Yes. Koro en town within city mana Kuru, nitiere kamilo ni city campus. Nitiere buildings ma are dedicated specifically to what we call Kabarak TVET. Kondo koritime masomo mopogore obed kata weche mag stima, weche tete manitie, vocational training nitiere. We wach mar index magu e academic calendar chalo nade, aito bangi mulno wach mar fee kamano. Koro Kabarak University kana kono nyikwara Mogajwang' wan gi nyithindo karibu 10,000 sani. To gima Kabarak timo, being a private university, okwan gi intake mana matimore e September kende kuom jok ma kata kitimo gi jok ni KUPS. Wan intake ma Kabarak dhi mbele January, odhi mbele May, odhi mbele September. Koro en sasaya May gi September. January, May to gi September. En sasaya mineno ka nyathini oromo kendo setimo penj madwarore kata no leo no kodhi chieng' manonengo dhiye to sano oyudo ka koro oikore mondo dhi. Nyathi nyalo apply skundi 7 mawacho ka. Yes. Wacho ni wach mar chudo ka chudo weche debedo ga mang'eny ahinya. Jopiny weni Kabarak nikech ing'en ni Kabarak is associated with the former president. Yes. Koro jopiny ni kanyo kama expensive. Mano kadieri. Mano kadieri. Kinga fees michulo sani, iwatinia ang'o miyo Kabarak nyithindo opt mondo giwe dhi e public mondo gidonje Kabarak. Tiende niya, chudo ma Kabarak ber kendo romore aroma, lakini bendi ichudo kulingana gi degree mikao. Kwa mfano, kitime education, okinya chulo fees maronga matimo pharmacy. Kamano. Koro en chudo maber manyangafu. To kendo bende, Kabarak oyieni inyalo chulo nus kidogo. Ero kamano. Itu mwach mag campuses maguma ungo. Ilake yu machalo nade? Kabarak University okwa amini keta campus mibola ewi buildings mag ji. Kabarak en main campus no kende, to gi gine na achiel kende, to gi luongo ni campus, one extra campus Nakuru town or city, Nakuru city campus. Kanyo kende. Kechwa amini ni ya pogo gi mang'eny no okolo ni quality mar education bidhi mbele. Dawach niya, quality mar education ema Kabarak ng'iyo. Yes. Work study program. Be ungo kaka Mbalariany. Late kendo lak kabisa Kabarak. Semester ka semester. Jogo man gi chandruok kuom yuto ma wazazi ok nyal miyo pesa yo maber. Nitiere kaka gindiko ne ogai mochung' ne school miluongo ni dean. Gindiko ne kagi koni wan gi kama tabum kama miya work study program. Koro kagi sendiko to gino dhine ngabilo ni dean of students. Dean of students collect all of them kaito imiyo gi. Koro inyalo migi teach kuonde mopogore university. Kwa mfano inyalo ka emigi teach a library, gi collect books banka ji osesomo. Jomoko mohero kwa mfano jok manie school mag business kata jok matiyo gi weche masomo mag food nutrition and dietetics,
ginyudo ka gin koro gihero ni mondo gidhi kata e jikon kata gidhi kata e hospital mabe nitie kanyo bas yudo ka imiyo gi tijego kendo pesa ma giyudo iketo negi e fees margi kamano. Erokamano ahinya. We wach mar online classes kata online programs tinaneno ka maleny mang'eny osebedo ka biro gi chenro ma giluomo physical classes gi online. Okang'e ni un maru ringo nade? Koro mae kama wuondruok nitie mang'eny e Kenya ka. Online mantie Kabarak, I think Kabarak University is probably